Haleluya! En thuolo makende, odiechieng' maber ma Nyasaye osemiyowa mondo mi wachak wabed kendo e nyime. Adwoko erokamano ne Nyasachwa, jachwech polo kaachiel kod piny. Kendo adwoko erokamano ne Lolwe TV mosemiyowa thuolo makende mondo mi wachak wabed e nyim Nyasaye kaachiel kod e nyimi in janeno mara mondo mi wang'e ni kare Nyasaye ni ober. Miyo kamoro amora ma intie, Nyasaye mondo ogwedhi mathoth. Lolwe TV be alamo ne mondo Nyasaye omed gwedhe kendo oting'e malo nikech Lolwe TV koting'ore malo to Nyasaye ema duong' biro dokne. Miyo wakwa Nyasaye mondo omed ting'o Lolwe TV malo kwamedo tiyo tichne e dalane nikech tichne makalo e Lolwe TV osekonyo dhano mathoth, ji mang'eny moseyudo konyruok kakalo e wach Nyasaye maka. Miyo Nyasaye no omed time maber ne Lolwe TV. Kapok achako, tadwa wacho kamae, ka seche moko inyalo winjo ka in piny sana, kata inyalo winjo ka chunyi chandore, iwinjo kata kiol, iwinjo kata ka e chunyi ma iye in gi gombo mar wach Nyasaye kata jip moro moa kuom Nyasaye, to nitie thuolo mosemiyi e Lolwe TV minyalo orogo wach moro machuok kaluwore gi gimidwaro mondo iyude kuom Nyasaye kaeto Lolwe TV biro oroni wach Nyasaye koa e sura kod wes maluwore gi kaka iore no. Koro wantie kod kaka inyalo ore wach machuok mindiko mana e simbi kanyo tiore abiriyo achiel ochiko ariyo nono iore 71920 kaeto iyudo wachno kaeto biro konyi e kit ngimani. Pile ka pile mano nitie, inyalo time tiyudo dwoko moro maber e nyim Nyasaye. Nyasaye nobed kodi kendo notimni maber ndalo duto. Nikech Lolwe TV en marwa, en mar onagi, en mar jaluo. Koro gini en marwa. Koro watime uru kaka girwa. Nikech Nyasaye nosemiyowa kendo oseketowa ka mondo mwatine gi dhowa, dhok maler kendo maliw, dholuo ma ng'ato ang'ata nyalo winjo kata nyathi matin mapok ong'e Kiswahili, pok ong'e Kiingereza nyalo winjo. Koro miyo mano gima Nyasaye oseelo e Lolwe TV mabiro konyowa duto te. Waduoko ne Nyasaye erokamano. Iluonga ni Pastor Sam Boy, jayal wach Nyasaye e dala mar Nairobi, kamoro ni Njiru. Njiru entie bath Nairobi kama iluongo ni Eastlands. Entie Kasarani constituency. Kanyo ema wantie mwacho wach Nyasaye, kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International. Wantie tok petrol station miluongo ni Ola, mita 600 kende ichopo e kanisa. Kanyo iluongo ni Kangundo Road Worship Center. Ng'at Nyasaye ka idak machiegni gi Njiru ka nyalo biro walam Nyasaye. To Nyasaye biro timo maber. Nyasachwa Nyasaye mohero ji duto. Nyasaye mangima, Nyasaye matiyo. Pok ool, be ok obi ol. Pok ojok, be ok obi jok. Otiyo ndalo duto. Nyuol onyuola Ndhiwa sub county, Asembo Kanyikela, Rangenya School, ka jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Mano Homa Bay County. Adwa ni mondo adhi wach Nyasaye. To adwa ni mondo asom e buk mar Mathayo. Mathayo 11 matindo 28. En wach ma ng'eny ji osewinjo kendo ng'eny ji ong'eyo ni Muma wacho nang'o. We wasome kodi. Owacho kama, Biuru ira, un duto mujony kendo mugangoru mapek, to anamiu yweyo. Topic madhi wuoye kata wi wach madhi wuoye en ni Yesu jagony jomotue. Yesu jagony jomotue. Nitie ji motue mathoth. Nitie twech ma ng'ato nyalo bede e kit ngimane. Nitie twech mopogore opogore. Mana kaka sirikal bende nyalo bedo ni tweyo ji kendo keto ji e jela kar twech. To ng'at itweyo koluwore kod keth mare. To be nitie joma inyalo ng'won negi nikech kethne tin, ok oromo mondo mi odhi tweye. To Muma wacho niya, chieng' moro achiel Yesu kane wuoyo kod ji, noloso gi dhano mopimonegi te kaka Johana Jabatiso nobiro. Ma Johana nowacho ni nitie ng'at mabiro bang'e ma en owuon to en jaote mobiro loso yo. To nitie ng'ato moro mabiro biro bang'e. To ng'at mabiro bang'e ni kata mana tond wuochene ok onyal gonyo. Tond wuoche ng'at mabiro bang'e. Miyo Yesu kane obiro to wacho ni nitie ng'at moro mane wuoyo kacha miluongo ni Johana. To nowuoyo kendo ka kok e thim kowacho niya, ni yore duto te mogingore enoywe mabed kama poth. Mi Yesu nobiro moloso kod dhano monyisogi ni to kane odhi e thim nodhi neno Ang'o mane oterou e thim dhi neno? Ne udhi neno dundu mane pi tero pi ndeko. Koso nudhi neno ng'a? Nikech en noore kod wach. Emomiyo iluongo ni jabatiso. Batiso nochakre kata ka Yesu pok obiro, ma kata Yesu wuon be nobatisi. Niluonge ni jabatiso. Mano tero ji e aora Jordan to batisogi. Koro yie mare niluongo ni yie mar batiso mar Johana. To nitie ng'ato moro mane owacho ni biro to biro to enobatisu kod mach kaachiel kod Roho Maler. Batiso mar ok en mar pi. Nikech kisomo maber to wacho ni Yesu nokobatiso ng'ato. Ne ok obiro mondo obi obatis ji gi pi, to nobiro mondo obi obatisgi gi mach kaachiel kod Roho Maler. To mondo mi obatis ng'ato gi mach kaachiel kod Roho Maler, to ng'ano nyaka kuong yie kuome mokwongo, mawach ni adieri ng'ani en wuod Nyasaye, to nobiro mondo mi owena richona, kendo nobiro mondo mi owara mondo mi oketa thuolo. To mano ema ne Yesu biro timo. Emomiyo chieng' moro achiel Muma wuoyo ka Yesu noselamo Nyasaye mokone wuora ni kaka long'oni dwachi mondo mi otimre. Matiende ni entie kod wuoro mane oore. To pod olamo wuorono mokone ni mondo dwach wuorono mondo mi otimre kalong'o ne Nyasaye no. Mane chopo nyaka kamoro mokone ji niya, ni biuru ira un ji duto mojony kendo mugangoru mapek, to an amiu yweyo. Matiende ni tere ng'ato nyalo bedo kod gangruok moro e kit ngimane. Ng'ato nyalo bedo kod jony moko jonyruok moro e kit ngimane to kia. Bende ing'e ni nyalo bedo ni gangri mapek to ikia. Inyalo bedo kod jony moro to ikia. Ng'ato moro ma, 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 ma bathe kocha ema biro kendo chako koni be ing'eyo ni gangori mapek. Ang'o migangri kama nyathiwa? Ang'o marach kodi? Gik moko gangore kuomi mang'eny. Gik moko thagi, gik moko tieli piny. Aneno kijony, idhi gori piny iol. Ang'o matimore kodi? Ang'o marach e kit ngimani? Ng'ato no ema nyalo chako biro makoni kamano, to in iwuon to kara ok ine gigi ni gigi nitie kendo timore e kit ngimani. To Muma wacho niya, Yesu nosebiro moneno gigi kane owuoyo kendo molamo Nyasaye moneno gigi e kit ngima dhano mokone ni gibiuru ira un mujony kendo mugangoru mapek. Matiende ni kare nitie ng'at moro manyalo gangore mapek kendo nyalo bedo kojony to kia tinyalo nyise gi ng'ama neno gino. Yesu nobiro mondo mi okony ji kendo oket ji thuolo. Kama intieno, nitie gangruok moro migangorigo mapek. Ma be samoro gi dholuo nyalo koni in gi miganga moro e kit ngimani. Gintie kod gimoro ma in iwuon iwuon ok inyal nyalo to be ok inyal golo kata ng'at machielo mantie machalo kodi ok nyal. Janyuolni ok nyal, nyameru ok nyal, owadu ok nyal, neru ok nyal, kwaru ok nyal, ajuokino be ok nyal, to mana ng'at achiel kende manyalo miluongo ni Yesu Wuod Nyasaye. En ema onyalo duto te matek e kit ngima dhano ma dhano ok nyal nyalo. En owuon to kokelne mokete nyime to nyalore. Ang'o ma in uneno ka nitie e kit ngimani mapek ma yweyo ya pinyno en wach mane? Dak ikele ne Yesu ja Nazareth wuod Nyasaye. En ema oluongo dhano ire. Oluongo ji ire kendo wacho ni biuru ira. Biuru ira. Un mujony kendo mugangoru mapek. Idwoko ni nitie ng'ato moro maneno ni en owuon to oonge kod jonyruok moro e kit ngimane. Oonge kod gangruok moro mapek e kit ngimane. Idwoko ni nitie ng'ato ainano machalo kamano. Ma onge kod gimoro mowinjo ka pek maywaye e kit ngimane. Mapok odhi monyiso kata jowadgi ni gima kama kama timre e kit ngimana jathurwa. Jowadwa awinjo ka gima kama kama to sanda e kit ngimana. En ng'a manyalo wacho ni pok owinjo kogangore mapek kendo ok ojony e kit ngimane. To Yesu wacho maber ni anamiu yweyo. Owacho niya, owacho niya, to anamiu yweyo. Be ing'e ni ng'ama imiyo yweyo en ng'at machal nade? Ng'ama imiyo yweyo en ng'ano no motung'. Ng'ano no momoko matek. Ng'ano no ma pache osedinore. Nikech weche ogangore kuome mapek. Kodok koni to moko tere gi koni. Kodok kocha to moko ywaye gi koni. Kotemo dhi nyime to moko ywaye dok e chien. Kotemo mondo oidhi to moko ywaye dok e piny. Mano en ng'at mogangore mapek ma Yesu nitie kod lengo. Awuoyo kuom ng'at mogangore mapek. Awuoyo kuom ng'at moro motwe kamoro. Ing'e ni nyalo bedo ni kata in jonyuol ito kotweyi to nyathi otwe kamoro. Ma nyathi en gik moko mimadho makech makech gi owite. Nyathi mane ero mokalo. Mikawo nyaka pesa ne te mikete nikech idwa nyathi obed nyathi malong'o kendo mangima kendo mantie kod dongruok. Tiyudo ka jachien odhi momake. Matin jachien oluoro ka chachiena modhi omako nyathi. Sama osemako nyathi to ing'e ni omako nyaka janyuol. Nikech sama nyathi nitie kod chandruok, janyuol be nitie kod chandruok. Jachien omako nyathi kocha mondo mi janyuol bende pache kik oti maber. Ka koro okawo to ojwanyogi kanyachiel, to okawo dalano to ochiko to onyono kabisa nikech ong'e ni gima ber ok nyal wuok kanyo. Nyo jachien ok osebedo kanyo to morgo nikech gima kamano timore. Na koro ka janyuol wuok modhi nyaka ka juoga to jachien kendo medo go siboi ni kara koro timo maber kuma odhiye ne kuma dwaro mondo odhiye ok ane mondo odhi e kanisa kacha mondo odhi omany Yesu nikech kuma jo Yesu tekona duto te dhi dhi rumo nyaka gik madwa mondo atim e kit ngimane ok bi timore to kodhi kuma juoga cha to ang'e ni gigi dhi medore kendo ang'e ni matimogi dhi medo timore e kit ngimane nikech adhi medo wichno pache mondo mi kik ong'e nyaka mwandu ma en go te adhi tieko nikech odhi go ka juoga mano gangruok mapek. Mano miyo moro kata wuoyo moro wuoro moro mogagore mapek ma jachien nitie kod lengo e kit ngimane. Jachien dwaro mondo otieki kendo otiele piny, kendo mondo mi otiek dalano kabisa, mondo mi jachien owuon ema mondo mi koro obed kawuotho kanyo kendo otawala. To antie kod wach maber kuom ng'ato kawuono. Ni nyathini ma nyako ma jaber, nyako ma jaber mondisore, ma Nyasaye nochweyo adieri gi chuny achiel, nyako ma jaber monego oyud dichwo ma jaber, dichwo malong'o mowinjore kode, ni nyane mondo mi obed e ode otame, ni nyane mondo mi oked ng'at malong'o otamore. En mana nyako mabayo abaya mawuotho awuotha. To ok ong'eyo ni kare nitie gimoro marach e kit ngimane. En oneno ngimane ni kawaida, ngima mana ni sawa kaka en no. Adwa koni nitie gimoro modhi mokawo pachi modino. Okawo pach nyathi ma nyako modino wiye ma koro ok onyal kata neno mbele, onge gima oneno maber. Nyithindo to onyuolo to jok monyuologo nyithindogi to onge, ng'ato ok negi, kata ng'ato achiel kende mosene monyuologo nyithindogi onge. En onyuolo anyuola nyithindo opukogi apuka to chuoge manyuologo nyithindogi to kare gin kanye? Matiende jachien nitie kode gi lengo moro ok odhi tedo mondo mi obed gi chuore, mondo mi obed gi ode, mondo mi obed gi pare ma dalane wuon monyalo wacho ni ma to kara antie kod nyithindo kaachiel kod nyikwayo Antie kod dalana mantie kod wuon parwa onge jachien odiyo odiyo odino wiye momake mokete kama Nyasaye jachien madwaro kama Nyasaye dwaro nobedie to ok onyal bede. Mano ng'at moro mantie mogangore mapek entie e od twech ma jachien okete to ok ong'e ni en e od twech. Bende ing'e ni samoro nyalo bedo e od twech mikia ni in e od twech. Jachien nyalo tweyi kamoro ma in iwuon to ok ing'e ni otweyi. In iparo ni in mana sawa, in kawaida, weche duto te beyoni. To kare jachien owuon to dhi momaki, moketi piny, motieli kamoro ma ok iwuo nyal wuokie. Kaeto en owuon kendo mor kabisa nikech ong'e ni osetieki. Antie kod wach maber kawuono. Abiro nikech wachno seche machalo kamagi. Nikech Nyasaye oseora e sama owinjore. Nyasaye oseora kuomi mondo mi apimni wachni kendo aporni wachni. Jaduong' do ineno ka dala kethore ma nikech gik moko manono, gik moko ma ok ochomo kuro, ma ok owinjore maber. Ing'at mane bidhore kendo modimbore. Sani koro ineno ka weche osechako kethore ma dala osechako pukore. Dala kethore kendo mukore. Gimoro amora ok ochomo kuno nikech ok ihero Nyasaye, bende ok iwuotho e nying Nyasaye, be ok iwuotho Nyasaye mowinjore. Kanisa to donge idhi? Donge ihero, ihero, ihero lemo idhi? To lemo milemogono, be ineno ka en lemo manyalo konyi e kit ngimani? Bende ing'e ni kata diere mane Yesu obiro ni, ne nitie joma ne lemo. Nitie joma ne lemo to Yesu pod nobiro. Nitie ji mane lemo to pod Johana ne pod obiro loso yo. Ji ne nitie nyaka e hekalu ne nitie. Donge ne nitie nyaka jodolo. Jodolo madongo kaachiel kod matindo donge ne nitie. Donge ne gin e kanisni koso pane kanisa ne onge. Ne gintie. To ang'o momiyo Yesu nobiro ka kanisa ne nitie? Nikech kanisa ne ok oromo. Gik mane timore e kanisa ne ok gin gik ma Nyasaye dwaro. Jodolo nolokore timo mana dolo e yoregi ma giwegi ging'eyo. Ne ok giluw wach mar Nyasaye ka Nyasaye ne dwaro. Chunygi ma iye ne ok tim gik ma Nyasaye ne dwaro. Omiyo Nyasaye noneno ni kata dolo mitimo e odani ok en dolo mowinjore. Nyaka to alor piny madhi alos gik moko obed e yo makare. Apenji, donge ing'e ni kata Yesu sama nogure musalaba, jadolo maduong' maniluongo ni Anania notimo ang'o? Donge gin jok mane oketo lwetgi mondo mi ogure? Koso pok isomo mana e Muma? Miyo jara jodolo oketo lwetgi mondo Yesu ogur. Nikech gin ne ging'eyo ni Yesu biro ketho chike mag Nyasaye. Chike mag Nyasaye miluwogo ok biro konyi nikech chike ok eromo. Gimoromo en Yesu wuod Nyasaye gi remb Yesu mane ochwer e musalaba. Emoromo ema nyalo golo ng'ato e twech ma entie malok pache, malok chaka ngimane, makete kama ber. Monyalo golo neno mokoro adieri ne antie kendo naluwo chikego te. Naluwo nyaka kanisa, nyaka jodologo te naluwo. To gima ber ne pok otimore e kit ngimana. Miyo kawuono ni abiro mondo mi arom kod Yesu wuod Nyasaye mondo mi ogolna gik maricho duto te mantie e kit ngimana. Bende ing'e ni Yesu no nyalo nyalo nikech mano ema nomiyo obiro. Yesu ne ok obiro mondo mi otim gik moko mineno ka ji timo e kanisa. Ah, ah. Nobiro mondo mi dhano oyud konyruok. Nobiro mondo mi dhano oyud warruok. Emomiyo kanisa kanisa inyalo dhi e kanisa to ok iwinj kiwacho lando wach warruok kata dichiel. En mana e dhok ka to tim to onge. Bende ing'e ni kama kamano Yesu ok nyal wuothe. Kama kamano onge ber ma Yesu nyalo timo. Nitie gik moko iluongo ni hawi. Hawi to nitie kuom ng'ato ang'ata. Miyo gimoro nyalo timore nikech hapi ber. To hawi ok en mar Nyasaye. Ma Nyasaye luongo ni gweth, ok luong ni hawi. Hawi en gima timore apoya, timre ka dichiel. To be ok gijanuorega. Hapi ne ber, gima kamano timre kit ngimani. Sawa. To ok gwedhi. Gweth onge kanyo. Nikech gweth a kuom Nyasaye, to mana ng'ano no matimo gima Nyasaye dwaro. Ng'ano no momako mana wach Nyasaye, moluwo Yesu wuod Nyasaye, motimo mana kaka odwaro e kaka owacho. Mano e ng'ama gweth luwo bang'e. Ka ok kamano to en hawi modong' gin kuong'. Nyasaye to nobiro golo kuong'. Nikech kuong' go be gin achiel kuom kuom twech ma ji otwe godo. Kuong' kende nyalo tweyo ng'ato, nyalo tweyo kata dala. Kuong' kende nyalo tweyo kata oganda. Ni kwarwa moro notimo gima kama kama. Gino luwo nyaka sani, luwo remono. Nikech remono to nyaka luwre. Oluwo remono nyaka kendo chako luwo machielo, kendo chako luwo machielo. Miyo e remono gino tamore rumo en kuong'. Bende ing'e ni nitie dala ma ji ok nyal kendo. Ojende ok nyal kendo tije na tero. Be ing'e ni mano nitie? Nikech kuong' ni dalano. Kuong' ni dalano gin mana monde ji mano ji osekendo ma ji otho ema ging'eyo ginyalo dhiye. Kuong' nitie kanyo. En ema ka ng'ato otho to dhi manyuru ng'ane ka ng'ane en ema ubiro chodo kode. Nikech nitie kuong' e kodhino. Nitie kuong'. Dala ma kuong' nitie. Mipoyo ni nyithindo dera adeya. Ji dera adeya ma kata onge makosa. Ni ng'ato kwene ng'ane kik itim gima kama. Iye osewang' mosebotore, mosemanyo tol, mosedhi go yien, modeyore. Mago gin kuong' maluwo remo mar jomoko. Giluwo dhano. Mago gin twech ma ng'ato nyalo bede. Twech ma kidonje mobede. Kata obed mana mar remo, kata mar anyuola, kata mar dala modonjo e kit ngima ng'ato. To tweyo ng'ato ti ma ng'ato ok nyal neno kamoro, ok onyal wuok oko. En twech moro ma ng'ato ok nyal kata otwe, to kar otwe to kia. Aporo ni wachni maler ni mondo mi ing'e ni kare Yesu wuod Nyasaye nobiro e sa mowinjore mondo mi okel konyruok, ogony ng'ato e twech ma ng'ato nitie. Yesu nyalo konyi e sa mowinjore, onyalo gonyi mogoli e midhiero gi twech kaachiel kod pek ma in go te. Ujanyalo, Yesu nonyalo. In inene nade ng'at Nyasaye? Ni to be diyie mondo Yesu no ogonyi kawuono kendo oketi thuolo? Nikech onyalo. Wach mowacho kani en wach madieri kendo wach mantie kendo matiyo. To ng'ato nogo moyie kuom Yesu duto biro nyalore kuome. Emomiyo chieng' moro achiel noromo gi ng'ato miluongo ni Bartimeo, wuod Timeo, nyineno mane kuong' oluwo ma wang'e odhi obedo mobedo muofu. Koro ok one gimoro, koro en jakwecho. Ng'ano ne kwecho, to chieng' mane paro odonjo e ite ma iye, modonjo e pache maliw, mokoni kare kama antie ni ok en kama onego abedie. Kama antie ni, nitie kuong' moro maluwa ka. To awinjo ni nitie wuod Daudi miluongo ni Yesu ja Nazareth. Japuonj koro awinjo ni kalo ka Jeriko ka. To kare koro kama antie no karomogo to awinjo ni japuonj excuse me. Awinjo ni japuonj gonyo ji kendo keto ji thuolo. To an kawuono ni donge dawo gonya moketa thuolo. Ochako ywak ne jawar. Oko winjo ka dhano goyo mahu kendo biro. To ng'e ni kare gimoro timre ma ok timre ga pile pile e Jeriko ka. Ang'o matimore kawuono? To dhi openjo apenja ni ang'o? Ang'o matimore kawuono? To koro ni ling' thi. Bed mos. Kik iwuo. Bende ng'e ni nitie jok moko mosechayi mojari ma ok neni ka dhano. Kama idwa wuoye tikoni bed mos, kik iwuo. Kitemo golo dwondi to wacho ahe, in onge gima ing'eyo. Nikech dhano osedhi mojari mochayi. Koro ok ging'eyo ni in ng'ama nade. Ok gineni ka dhano e kit ngimagi. Bartimeo notimne kamano. To nikech ne en ng'at man kod chir, winjone bende ler. Moko ni ka ok abi bede. Kata ka dhogi jogi dwaro mondo amed bedo ka, to ok abi bedo. Ing'e ni oganda nyalo dwaro mondo mi kama intieno kik iwuogie. To adwa koni kawuono ni kik iding, kik iling kanyo. Kanyo monego iwuogie kawuono nikech Yesu ja Nazareth osebiro mondo mi ogoli kanyo kendo mondo mi ogonyi kendo mondo mi oketi thuolo. Kawuono ni kiwinjo dwonde kendo kiwinjo wach mar Yesu Kristo to obiro keti thuolo kendo obiro konyi ma inibed maber. Yesu Wuod Nyasaye duto nyalore kuome. Ang'o mineno ka pek ma Yesu ok nyal nyalo? Ang'o mineno ka ok owinjore ma Yesu ok nyal timo? Kawuono en ang'o midwaro ni mondo ikel ne Yesu mondo mi oloni e kit ngimani? Nikech onyalo loyo, onge matek, onyalo loyo. Dhano wuon to kaka ne Nyasaye ochweye to nyalo bedo ne matek. Lakini Nyasaye mane ochweyo dhanono nochako biro kod yore moko manyalo miyo koro gima tekni no kiterone to bedo mayot kendo onyalo loke mobed maber. Onyalo time mobed gimoro maber ma kata in iwuon inyalo puoyo kendo inyalo pako nying Nyasaye. Apenje niya, donge nitie muofu mane Yesu nochango? Donge nitie? Donge nitie muofu mane ochangi kolemne gi Johana kaachiel kod Petro e dho hekalu? Donge nitie? To kane ose giseyudo gonyruok, Muma wacho niya, jali nodonjo nyaka ei kanisa kendo ochako chikre kopako teko mar Jehova, kodwoko ne Nyasaye erokamano gima Nyasaye otimone. Ing'e ni be Nyasaye nyalo loko ngimani, nyalo loki michak gone Nyasaye erokamano. Ing'e ni ng'ato nyalo paro ni kama entie odhi maber kendo en sawa, to kara ok en sawa. Ok en sawa. Weche moluwore kaachiel momake gin weche ma ok onyal wuokie kendo wuon gi pache kaachiel kod tekone. Ineno nade? Adwa nalam kodi. Alamie kodi seche machalo kamagi. Kama intie kuluwi piny mondo alam Nyasaye. Nyasachwa aduokoni erokamano. Kinde maber, thuolo makare misemiyowa mondo wabed e nyimi. Nyasaye wachni asechiwo. Nitie janeno mara, Nyasaye osewinjo wachni. Talamo ne Nyasach kwe. Marach ma dibed e kit ngimane. Gimoro manyalo bedo ni omake kamoro ma ok onyal lokre, ok onyal sweko, ok onyal sudo. Nyasaye, alamo gonyruok mari mondo obed e kit ngimane. Oneye maber mondo mi opakie nyingino maler kendo duog motim neno ni Nyasaye osetimona. Jehova wanamiyi duong' kendo wanapaki. Duong' kod pak odong' e polo malo. Amen. Ka intie kanyo, ang'o mowar? Owara kod remb Yesu. Dahere mondo ng'at mawinjo wachni be oyude warruok kapok owari. Kapok owari. An be nitie diere madhi e kanisa kendo ahero ndi. To kare nafwenyo ni kare kanisa kama antie ni aonge kod warruok. Nochuna maluongo warruok mayudo. Kendo Nyasaye noloko kit ngimana. In bende kawuono Nyasaye nyalo loko kit ngimani. Adwa ni iwach kama, wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, iwar dhood chunya. Keta thuolo, an jaricho, ng'wonna richona duto te. Gol nyinga e kitabu mar tho, to ndik nyinga e kitabu mar ngima. To analuwi, anawuoth kodi, kendo anatini. Duong' kod pak odog ne polo malo. Amen. To kilamo lamono, akwayo ni mondo mimany kanisa miyale wach Nyasaye, injili mar warruok manyalo gonyo ng'ato kendo nyalo keto ng'ato thuolo. Many kanisa man machiegni kodi. To ka in Nairobi to kanisa bi Njiru Cathedral of Praise. Kangudo Road Worship Center. Walam Nyasaye kanyo. Nyasaye notimni maber. Duong' kod pak odog ne Jehova e polo malo. Nambana nie screen kama ing'iyono 0722944623. Kod 07 31 495 873. Kigoyo nembenigo, Nyasaye notim maber. Walam Nyasaye, wanapor wach Nyasaye, to bende inyalo kata penjo kama kanisa nitie mondo ibi ilimwa chieng' moro achiel. Aduoko ne Nyasaye erokamano, duong' kod pak mondo odogne polo malo. Shalom. Amen.